Oyaore nyakwaromoga jwang' en okinyi maber kendo marome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 5 dwe mar 11 e higa mar 2021 makelo ni chenro ni kaka pile en an Chris Owino. Mokwongo weyamie kawuono e sigana kata today in history. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 2000 General Joseph Kibwana ne ochamo mamar apisi kaka Chief of General Staff kendo kao kar General Daudi Tonje. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 2000 General Joseph Kibwana ne okao apisi kaka Chief of General Staff, lemo mane omaki kod General Daudi Tonje. Mano e kawuono e sigana kama odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 2000 General Joseph Kibwana ne okao apisi kaka Chief of General Staff mapacho kae kendo kao lemo mane omaki kod General Daudi Tonje. Koro machiegni munalidhe ni moko kuom thuond weche e oboke magwa adek mapile mag Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo wadhi chake kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho nyimo oboke mar Daily Nation any push for County 48 kicks up a storm. Push for County 48 kicks up a storm. Ahead of debate next month on a bill seeking to divide one of the larger units into two, grievances arising from stalled building bridge initiative BBI clamor to create additional 70 constituencies and boundary delimitation have resurfaced. Iwacho ni chenro mar chuogo county machielo e pacho kae sani koro ochuo chieng'. Chenro mar chuogo county machielo e pacho kae sani koro omako mach. Kaka ing'eyo, piny Kenya ni kod counties maromo 47, kata kamano nitiere chenro mar chuogo county machielo mapacho kae county 48, county miluongo ni Mwingi. Mabiro nikech nitiere jogo mawacho ni county ma Kitui duong' mokalo gino ma omiyo idwaro chuogo county manyien miluongo ni Mwingi County. Kendo ma pone okete tim to dhi nyiso ni piny Kenya dhi bedo kod counties 48 nikech e kinde ni piny Kenya ni kod counties 47. Kata kamano nitiere dwaro kaachiel kod chenro mar chuogo county machielo e pacho kae county namba 48, county miluongo ni Mwingi e gwenge mag Ukambani. Kaachiel kod chenro mar chuogo ute chung' od bura maromo 70 e pacho kae bende koro iwacho ni osechako mako mach. Ma bill makama ni e nyim od bura kendo poni opuodh bill makama to dhi nyiso ni piny Kenya nyalo bedo kod constituencies kata ute chung' od bura manyien maromo 70 kaachiel kod county manyien machielo miluongo ni Mwingi County. Kata kamano bill makama pod ni e nyim od bura. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation kama nitiere chenro mar chuogo county manyien machielo e pacho kae county namba 48 miluongo ni Mwingi County e gwenge mag Ukambani, kaachiel kod chenro mag chuogo ute chung' od bura manyien maromo 70 magini e bill manie nyim od bura maduong' ma pacho kae. Picha mane nyimo oboke mar Daily Nation en picha mar governor ma Machakos Dr. Alfred Mutua kaachiel kod min ode machon Lilian Ng'ang'a. Kama odiochieng' manyoro Lilian Ng'ang'a ne owacho ni ngimane ni e kinda Kurga Sumbi bang' kane giwere kod Dr. Alfred Mutua, kama ne owacho ni Dr. Alfred Mutua osebedo ka buogo ngimane kaachiel kod ngima mag anyuola mare. Oboke mar adek lose wi actress marahuma pacho kae mabende ong'ere kod nying mar Zora, mabende iwacho ni dhi piem e nyasi mar dhialo actress mabeyo e piny mangima to miluongo ni Best Lead Actress Film Producer. Zora en achiel kuom actress madongo e pacho kae kendo odhi piem e nyasi kata e piem mar dhialo actress madongo miluongo ni Best Lead Actress Film e higa manyien. Oboke mar ang'wen lose wi chenro mar chuogo county machielo e pacho kae county namba 48 miluongo ni Mwingi County. Chenro masani koro ochuo chieng' kendo en achiel kuom dwaro manie bill mane nyim od bura maduong' ma pacho kae ma oponi obiyo puodhe to piny Kenya dhi bedo kod county namba 48
kaunti mar Mwingi mayudore e gwenge mag Ukambani. Kama achiel kod chenro mabende mar chugo ute chung od bura manyien maromo 70 bil makama kaka naseloroni ni enyim od bura maduong' ma pacho kae. Odiochieng' manyoro delegates mag duond od bura mar Ford Kenya motenore kod Senator Moses Wetangula nyoro bago galamoro mar National Delegates Conference e karo mar Bomas of Kenya, kama ne gisidho ayanga Moses Wetangula kaka jachung' madhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar Ford Kenya odiochieng' manyoro mabiro todoko ni kweth machielo masero lwedo jaod bura makandui Wafula Wamunyinyi nyoro kwedo romo makamano, kendo e kinde manyoro romo makamadhi nyime Bomas of Kenya ng'at achiel ne ochiel kod magina e kinde mane kweth ariyo ne orakore Bomas of Kenya. Eka kweth masero lwedo Moses Wetangula ne osidho Moses Wetangula kaka jago madhi chung' kod otiko mar Ford Kenya laro kom ker yiero maduong' mabiro, chenro mane okwed mokalo kod kweth mar ariyo ma telne kod jaod bura makandui Wafula Wamunyinyi. Lweny makamae monomiyo watamore kelo nyasi makamano achiel kachiel koko Bomas of Kenya, nikech ne ok wadwa kelo nyasi mantiere kod ywarok, mane momiyo Nyakwaramogi ne ok wakelo nyasi mar sidho Moses Wetangula kaka jachung' mar laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar Ford Kenya achiel kachiel koko Bomas of Kenya e Facebook page marwa, nikech ne ok wadwa kelo nyasi man kod ywarok. Itoboke mar auchiel loso mana ewi ywarok mar mwandu e kind Governor Alfred Mutua mano Governor ma Machakos ka achiel kod jaherane machon mano Lilian Ng'ang'a, kama koro Lilian Ng'ang'a ne owacho ni Alfred Mutua osebedo ka buogo ngimane ka achiel kod kao mwandu mane giloso e kinde mane ginie keny. Kata kamano Dr. Alfred Mutua to ne oramo ni mwandu mane okao gin mwandu mage en owuon. Itoboke mar par loso mana ewi midhiero mar omenda masani koro kwako mbale reny madongo ma pacho kae. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo weche moko e counties kaachiel kod weche mag ohala bende ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation loso ewi duol mar KEMSA, kama odiochieng' manyoro piny owacho ne ochako chenro mar kedo kod mibadhi kaachiel kod timo lokruok e telo mar KEMSA, kama jotich mag KEMSA dhi chako tich ka gitiyo pacho, kendo nitiere paro ni NYS kaachiel kod jolweny ma pacho kae ema dhi telo ne duol mar KEMSA e kinde mabiro. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Standard. Oboke mar ariyo an kod oboke mar The Standard, kama thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en DP Ruto's 135 rallies in 30 days. DP Ruto's 135 rallies in 30 days. Big race. In 1 month, Deputy President William Ruto has visited 20 counties as he plans to reach the constitutional requirement of a quarter of votes in at least 24 counties and hitting the 50% plus 1 votes cast in the presidential race. Iwacho ni Jalup Ker William Ruto kuom thuolo mar ndalo 30 mnodwe achiel, William Ruto ne otimo rallies 135 Nyakwaramogi. Kuom dwe achiel ndalo 30 Jalup Ker William Ruto ne obago romo mag siasa maromo 135 kama ne olimo counties 20 e dwaro mare mar neno ni oyudo ombulu maromo 50 kaachiel kod kura achiel mano 50% plus 1 votes e dwaro mar bedo ker mar 5 ma pacho kae. Kuom thuolo mar dwe achiel kende, Jalup Ker William Ruto ne otimo rallies maromo 135 e counties 20 e pacho kae. Kikae paro Nyakwaramogi kaluwore kod pen chik eni mondo landi ka jaloch e yiero mar kom ker nyaka iyud kura mathoth e counties 24 e pacho kae. Mae momiyo Jalup Ker William Ruto oseluoro counties 20 kuom counties 47 e pacho kae mar neno ni odhi oyudo ombulu mathoth e counties mohewo 24 mar mondo obed jaloch
yiero mar kom ker mabiro. Mano e thor mar wache nyimo boke mar The Standard, kama jalup ker William Ruto e thuolo mar dwe achiel mano ndalo 30 ne otimo galamoro mag siasa kata political rallies maromo 135 e counties 20. Kendo picha mane nyimo boke mar The Standard en picha mar jalup ker William Samoei Arap Ruto. Ito boke mar ang'wen loso mana e ywarok e kind governor ma Machakos Dr. Alfred Mutua kaachiel kod jahera mare machon Lilian Ng'ang'a e weche mag mwandu. Ito boke mar auchiel, jalup ker William Ruto ne otimo galamoro mag siasa maromo 135 e counties 20 kuom thuolo mar dwe achiel nyaka Ramogi. Ito boke mar abiriyo, jolweny ma pacho kae kaachiel kod NYS ema dhi telone kambi mar KEMSA kaka yo mar kedo kod mibadhi motimo cathedral e duol makamano. Ito boke mar aboro loso ewi kwan mapiny mag oganda mane oko mandikore ka jogombulu e gwenge mag Mount Kenya region. Iwacho ni kwan oganda ma Mount Kenya region mane oko mandikore ka jogombulu nen piny mokalo. Ito boke mar apar, delegates mag duond od bura mar Ford Kenya motenore kod Moses Wetangula odiochieng' manyoro ne osidho Moses Wetangula kaka jachung' madhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar Ford Kenya e yiero maduong' mabiro, kata odoko ni kweth machielo masiro lwedo jaod bura makandui mano jaod bura makandui Wafula Wamunyinyi ne okwedo mokalo chenro makamano. Ito boke mar 16 17 gin pajo ndiko kaachiel kod pajo somo weche mag counties kaachiel kod weche moke penje maoko. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach enyimo oboke mar The Star en Uhuru's moment of truth to kick out Ruto or wait. Uhuru's moment of truth to kick out Ruto or wait. President okayed NDC summit to steady the ruling party. It called for Deputy President's removal, but DP has laughed off the bid. Iwacho ni ekinde ma galamoro ma delegates mag duond od bura mar Jubilee dhiromo e giko dweni, ker Uhuru Kenyatta seche moko dhi riembo jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee. E kinde romo mag delegates mag duond od bura mar Jubilee madhi timo e giko dweni, iwacho ni ker Uhuru Kenyatta nyalo dhi riembo jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Iwacho ni nyasi makama madhi timore giko dweni, delegates duto mag duond od bura mar Jubilee dhi romo kendo dhi twak e chenro mar loso riwruok mar siasa kind Jubilee kod ODM, kendo gai mar ODM migosi Raila Odinga igeno ni dhi chopo e nyasi makama, kendo nitiere maling'ling' ni ker Uhuru Kenyatta dhi wacho gimomiyo oyie tiyo kod migosi Raila Odinga kaachiel kod gimomiyo ok odwa tiyo kod jalup ker William Ruto. Magi ker Uhuru Kenyatta iwacho ni dhi wacho ayanga e kinde galamoro mar delegates mag duond od bura mar Jubilee madhi timore e giko dweni. Kamago e galamoro makamano, ker Uhuru Kenyatta dhi nyiso oganda mapacho kae gimomiyo oyie tiyo kod migosi Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro kaachiel kod riembo e tich jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Ito boke mar ariyo loso mane ywaro kind Alfred Mutua kod jaherana machon Lilian Ng'ang'a. Ito boke mar ang'wen nyaka ito boke mar abich, duond od bura mar Jubilee dhi bago galamoro mar delegates mare mano National Delegates Conference e giko dweni, kama ker Uhuru Kenyatta dhi yango ne jopiny kaachiel kod johera mag duond od bura mar Jubilee gimomiyo ok odwa tiyo kod jalup ker William Ruto, kendo gimomiyo odhi tiyo kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. E galamoro makamano bende igeno ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod jokanyo mag Jubilee dhi riembo jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Kendo jalonyo weche mag siasa mapacho kae Dismas Mukua yango ni ker Uhuru Kenyatta dhi riembo jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee e kinde galamoro mag delegates mag Jubilee ma idhi bago e giko
dweni, kendo wanyalo singo ni nyakwara mogi ni wadhi kelo ni achiel kachiel galamoro mar delegates mag Jubilee ma idhi bago e giko dweni, galamoro mabende igeno ni ogai mar ODM migosi Raila Odinga dhi yuore, kendo ker Uhuru Kenyatta dhi yango ne jopiny gimomiyo odwa tiyo kod migosi Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 6 delegates mag Ford Kenya motenore kod Moses Wetangula odiochieng' manyoro ne osidho Moses Wetangula kaka jachung' mar kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar Ford Kenya, kata odoko ni kweth machielo motelne kod Wafula Wamunyinyi to ne okwedo chenro makamano. Nyakwara mogi, mano bende makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo ritowa e yo makare, to warom kendo e juma makiny. Hello director mar Austin Otino, wakwayo ni bed kod odiochieng' maber ka achiel kod weekend manyangafu. Oriti masani, an Chris Owino.